Riwruok mar jotelo maketo sirkal tesre mong'ere kaka United Opposition ne obiro gi mbi kendo yangore kaka riwruok mar siasa madhi keto historia pacho kae kuom keto William Ruto jatend piny mokwongo mowuok e apis bang' tiyo e tielo achiel kende. Gwandruok ma piny kata kamano osebedo ka nenore kind Gachagua kod Fred Matiang'i e ndalo machuok mokalo. Bende gidhirore nyaka e yiero ma 2027. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachni. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ate kwa social media he can be president? Ati unaweka picha the 6th. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. There is no president you'll make in a boardroom. En ote ma jomeny weche mag siasa gi Angolo mar Tiang' wacho ne en majatend migawo machon mar arita Dr. Fred Matiang'i kata odoko ni Gachagua ne okoluongo nying ng'ato. Mabiro kaluwore kod romo makinde ka kinde mag Dr. Fred Matiang'i kod grube mag jopiny nyaka ne oland dwaro mare malaro ten piny e yiero maduong' mabiro. Gima ber ji nyaka gore ne. Koro sani pod ji laro ng'ato laro dwano ka opposition mare. But I hope ni by next year opposition bro ka ng'ata chiel kindi jogi. Koro sani okanyal comment next year February kata March kiluongo kata biro ng'isi ni mai gima biro timore. Sani to gigore agwa mondo gika opposition nyaka gigore. Kadwa bedo opposition flag bearer ma joma moko biro will back me. Dong nyaka gora gi jogi. Siasa ok miye una silver platter. Nyaka unyoru eka jatelo wuok. Pogruok mar paro e kind Matiang'i kod Gachagua wachore ni osebedo kadhi nyime e yor apiny e ndalo machuok mokalo nyaka ne Matiang'i yor e galamoro mar Jubilee jomachiel mokalo. Nyalo bedo ni sigu nikech maduong'e moloyo monego jopiny onego ng'e jatelo mar chama mar Jubilee en Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta mane en ker mokalo. To Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta gi moluor Rigathi Gachagua pok obedo gi winjruok nyaka ne gibed gi pogruok e kinde mag kampen mokalo. To mae wuon chama ma Matiang'i romo godo e boardroom otieno kiny ka kiny. Koro ing'eyo ni kapo nikech ker oselimo Ruto nosedhi molimo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Ishaweri. Uhuru biro moromo gi Mheshimiwa William Ruto State House. To romo ne gi Rigathi Gachagua pok otimore. Teni pod nitiere sigu moro kanye kindgi kata ng'ikruok mar winjruok e kind Gachagua kod Mheshimiwa Uhuru Muigai. To ka Uhuru Kenyatta pod nigi sigu pok gi yangore e kindgi ma gipuodhore. To pod en ni Matiang'i ka wuoyo e weche mag Jubilee kata ka Jubilee ema lombe mondo gibedo jombola kuom Matiang'i to mano pod nyaka bed ni sigu pod nitie kinde gi Rigathi Gachagua. Paro ni gima kelo sigu en ni ng'ata chiel kuomgi tiyo matek. To ng'ata chiel kuomgi to dwaro ni ng'ama tiyo matek ni emokete loch. Koro mano ema kelo yuaruok no. Nikech onge kaka ng'ato biro miyi ji mang'eny kendo chako miyi pesa kata oketie loch. Dr. Matiang'i kosebedo ka yuoro e romo mag siasa mag kweth maketo sirkal tesre kendo kelo penjo mathoth ka bende Matiang'i di chung' kende. Kata en wuon pok consolidate the entire gusi full mokete atonga achiel monyalo siemo ne ma atonga na kaka Gachagua nyalo siemo atonga ne ni Mount Kenya to nie toke mamano en adieri. Koro to that extent ibro report Matiang'i pod onge pok obedo gi lak motegno kata oteku moro motegno minyalo wacho ni koro kowuok sani to ni en gi muscle moro monyalo wuoyo godo kata monyago go thoche pod onge. Tiende ni kano dwano oyud gini tiende odhi obedo gi jogi monde igwarite dhiadhi to koro imiyo jogi jopiny be koro ne ya nikech sympathy cha ya jogi be koro yanyo wuod wegini to ne pod otimatima kenda kodi kare wuod wegini nitie gimoro ma jogi okwachno kuome. Sa odong machuok monego gibi wach dhok adi achiel. Magi gol candidate achiel magi bro back mabiro romo gi Ruto. To kamano ok otimore. Wacho kawuono kamano ok otimore to Ruto gini gol. Jonono weche mag siasa wacho ni poni kweth mobalo kod sirkal Barore e diere jatend piny William Ruto dhi buonyo nyaka e bengi e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Lipondo ero mano ma Chris Owino ma bende koro terowa e